Nakora Ramogi wankoro wadhie wechego motenre kod yiero no mabende notimo odiochieng' manyoro e counties ariyo kaeto gi kuonde chung' od bura madhi ang'wen kama nyakora Ramogi mabende duoko odiochieng' ma kawuono kama Barasa ema oyudo loch e ng'welaro kom governor ma county ma Kakamega. Barasa ma jaduond bura mar ODM oyudo kwan ombulu mar 192 929 kailwe kod Cleophas Malala mar UDA manoyudo kwan ombulu mar 159 Gaboro. Jalieta miwaler mathoth ewi yiero no. Morgi ilono kwa koboma ma Kakamega tok IBC lando Barasa kaka jaloch mar kom governor mar county no. To declare Fernandez Odinga Barasa as duly elected governor of Kakamega County. Kowuoyo tok lendo ni Barasa mane ochung' kod duond bura mar ODM nogoyo ne jo Kakamega erokamano kuom chung' kode ahinya to duond bura mar ODM. Japiem machiegni kode e ng'weno Cleophas Malala ne oro ne Barasa ote mar poch gi pak kokalo e mbui ne matudruok mar Twitter. Malala noluwo Barasa kod kwan ombulu 159,508. Barasa no singo tieko chenro mag dongruok mane pok orumo, ka bende omedo ni agenda ne manigi mise 6 dhi ting'o kaunti ma Kakamega e okang' machielo mar dongruok. Babu mumpuka na imani kwa mimi, na mimi nataka kuhakikishia nitafanya kazi bila ubaguzi. Mimi nitakuwa gavana wa kila mtu. Yiero ma Kakamega mano timo odiochieng' manyoro ne okwak kod weche nyie ombulu ka ji mopogore opogore no yud ka temo pogo jolut ombulu pesa. Alileta pesa mingi. Ana kweli mulikula. Lakini mlikuwa mnajua mahali mtapiga kura. Mulava kulikuwa na mchezo. Gavana akanipa kazi ya security. Nilihakikisha kazi imefanyika. Tok lor yiero ni jodak ma Kakamega koro rito mondo ochopne gi singo mano kwetnegi e kinde campaign. Jalieta Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakora